Wadonjo e tich ariyo ma wach wich wacho ni fweny mar wuod dhano. Wuok e Daniel apar, ang'wen nyaka ochiko. Wuod dhano mwadwa nono ni, mafwenyore ni, wadhi nono to en ng'a? Mondo mi wang'eye, ang'o manyisowa ni en ng'a mwaparono? Jawinjo, waneno ni nenruok kaka wuod dhano osom, kwasomo Daniel apar, abich, paronwa wuod dhano mane onyisie fweny mane oting'o weche mag ng'ado bura mane nie polo kane wasomo Daniel abiriyo apagadek. Wachak wayudo ni wuod dhano ni kit rwakruok mare mana kaka jadolo be nobedo. Kwasomo Tim Jolawi 16 kar ang'wen. Yore madwa chalore kod jaduong' mar ndalo man kod tudruok gi sanctuary manie polo. King'iyo kit rwakruok mare, king'iyo yore yo, yo, yore mag gigo duto kata kit timene kata kit rwakruokne dwa chalore gi mag jaduong' mar ndalo kane waneno Daniel 7:13 kucho gigi dwa chal to ni, ni, timbegi ni kod tudruok matut kod sanctuary ma e polo. Wang'iyo ni lepe kacha ne waneno dhahabu bende to dhahabu ni kod rutruok machiegni gi lewni mane jadolo rwako mane nyiso duong' kod luor momiye kata ma en go. Paro kinde mabiro kod mil polo wayudo mach, mula kod duol maduong' manyiso ni en gik ok en gimoro mane pinyni kata mwang'iyogo mwang'iyo neno to gin gik modak e polo. Kidoni manenore ni bende nyiso chalruok moko maked kod gik modak e polo ok gin gik mwang'iyogo mwaneno pile. Kwaparo chien wayudo ni kidogi nonyisore kata ne Joshua kane gidhi kane pok gimonjo Jeriko kane oneno ka jalweny ochung' e kido ochung' e nyime kod pand ligangla to penje ni in korwa koso in kor jasigu. Kisomo Joshua 5, 13 kod 14 ibiro ni wawuoyo mana kuom wuod dhano manonyisore ne Joshua bende. Kendo kidhi mbele Joshua neno jatend oganda lweny mar Jehova. Kitiyo gi kisomo dho jo-Hibrania, jatend oganda lweny matiende ni sar ruodhu kowuoyo kuom Mikael e Daniel 10:21 manyiso dho Hibrania yango jatend oganda lweny gi dhok manyien ni sar matiende ni ruodhu kowuoyo kuom Mikael ma kwanono e Daniel 10:21. Kisomo Daniel 10, Joshua 5, 13 nyaka 15 kod Fweny 1, 12 nyaka 18, jogi duto kane onene, giduto ne gipodho piny e tiende, manyiso ni duong' kod teko mane en godo kane ofwenyore ne jotichnegi. Ing'e ni nitie kwasomo muma wabiro nitie kuonde moko ma kane malaika odhi ir ng'ato mokwongo kata kwang'iyo Johana kane malaika ofwenyorene to oomo nokulrene piny e tiende to malaika nokwer ni ooyo kik itim mano An be an mana jatich wadu, manyiso ni malaika nopogore kod wuod dhano mwawuoyeni. Wuod dhano mwawuoyeni ok en ng'ato ang'ata, en ng'ano man gi teko kendo en gi kido moko maket gi mag jachwech, manyiso ni en gi kido motenore kod Nyasaye wuon. Omiyo ka jogi kulorene to ok iwinjo kokwer, manyiso ni en wuod dhano ma en Nyasaye, ma en Yesu Kristo. Fwenygi duto nyiso ni Nyasaye ema chiko kaka sigana mar piny ringo. Ing'e ni seche moko gik moko nyalo timore to ok inono tiende kendo ok ineno. Kendo nofwenyo ni nofwenyo ne nofwenyo ne Daniel kaka sigand dhano chalo chakre kinde mag janabi nyaka e kinde ma loch mar pinyruoth Nyasaye nochakre. Manyiso ni ok en gima otimore sechego kende. Fwenyruokni nowuok ne Daniel ndalo mag jonabi machon, to en gima dhi nyaka chop giko kama chakruok loch mar pinyruodh Nyasaye biro kawo telo mar piny ngima kendo en loch ma ok ne chak kete e lwet jomoko. Kwasomo buk mar fweny wachonwa en loch mochwere nyaka chieng'.